Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu matin an Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng wagoye mbaka kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Antiere kod wendo na e studio ka ok adhi ketho sa abomie thuolo nyiso ni nyinge nga en Nyakanye olonye weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni penj laktar odiechieng wakawuono. Erokamano Ruth, iluonga ni Phoebe Ongadi an Nyarongo Kamagambo. Alonye weche meke puonjo oganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche kata wathiedh tuoche. Gi dho ngere wacho ni nutrition kata public health expert. Thothne wacho ga pile pile ni in gima ichamo. Ateni kantiere gigo mikete dendi to ntiere kaka gigo bedo in. To bende seche ma ichamo gino no mamit e dhogi to rach kod dendi. To marach kod dhogi to thothne thoro bedo maber kod dendi. Wawacho ga ang'o kwa wacho ni mamit e dhogi to rach ne dendi. Nyalo bedo ni chiemo mamili mili komit e dhogi en gi sukari, en gi chumbi, en gi spices, en gi mo. Nikech chiemo mang'eny thorne mokale mo bedo mamit nikech mo medo ndhadhune e omili mili. Koro sano moro mamit e dhogi to kisechame to nyalo kelo madhara moko kaka sani wacho ni tuoche manyasani kata non-communicable diseases gin atamalo mamalo kabisa mainyo oganda. Koro ng'enyne kokomit ahinya e dhogi to nyalo bedo nokonyo dendi. Kokomit ahinya e dhogi, onge gi mo mang'eny, onge gi skari mang'eny, onge gi chumbi mang'eny, okokale e machine di ng'eny. Magi gin chiemo kaka mage Dr. Phoebe? Mago gin chiemo ma e puothe, sana chiemo ma e puothe gin chiemo maber kendo tin gi mo, gitin gi sukari, kendo wayudo ni gin gi fiber. Koro kendo samoro bende ka gi e puothe to wane mwaketho gi nikech watero gi e machine. Koro ka gikale machine to gimedo bedo ma ok gibera maber ahinya e dendwa. Kendo wacho ni gin chiemo kaka lean meat kata white meat, mano chiemo meke ringo marachar, obed gweno, obed rech, giber moloyo ringo marakwar kaka rombo, dhiang', pork, gik machal kamano. Koro chiemo me puothe, alode, olembe, legumes, oganda, familia no te, starches me puothe, kendo wacho ni koro chiemo ma lean kata white meat gin gibedo mabeyo moloyo chiemo mokale e machine kata mana chiemo mantiere gi mo mang'eny e igi. Wasebedo ga ka wang'iyo kidienje mopogore opogore mag chiemo ne oganda mopogore opogore. Yudo ka mine madhodho wasego mbaka ni to en chiemo mane makare monego bed ni gichamo. Nyithindo ma koko loko dweche 7 bende ntiere ga kaka onego bed ni gichiemo kod kaka warwako gi e chamo chiemo mag joma dongo. Waseng'eyo jogo mantiere kod tuoche mopogore opogore, jogo mantiere kod rateke mag del man piny, jogo ma samoro kale thieth mopogore opogore, mago bende waseng'iyo ga kaka onego bed ni gichiemo. Kawuono daher mondo mwang'ie ne jogo ma samoro nyalo bedo kod chandruok mar ulcers, nikech ma en chandruok ma bende osebedo mang'eny mokalo pacho ka kako nego beni gi chiemo makare ne jogo matiere kod ulcers. Kapok adonjo matut, ulcers gin ang'o? Mana kaka wacho no, ulcers en adhola mana kamoro mogwarore matin. Ka wachamo chiemo kale lokro oa e dhogwa to donje duondwa to donje esophagus, odonje bundich kata obiro kale nyombich. Koro samoro kaka lokro ma chiemo no kale are esophagus kata mana bundich kata nyombich nyalo bedo ni ntiere irritation matin mana ka ikayo lewi ka irritation matin no. Koro samoro ko bede e wakaka oket lokro no esophagus daka e bundich mana matin nyalo kelo gimiluongo ni ulcers. Koro ulcers en mana dhola matin, sana ulcers mang'eny kabisa en ulcers meke stomach ulcers kata peptic ulcers, kaso bende ntiere duodenal ulcers mana piny mar stomach kanyo. Nikech ma en kaka chiemo wuotho kod kaka odonjo, inyalo chungi kocha Dr. Phoebe Gikoni. Koro kaka wamuonyo chiemo to chiemo kalo e throat kata mana e duondwa kabire esophagus kadonje stomach kaendi wanti bobedo e ich kaso chako bedo gi nyambich matindo kaachiel gi nyambich mandogo. Koro mondo chiemo ni obed maber, ka wachamo chiemo e dhogwa ntiere gimiluongo ni enzymes. Enzymes go gin tich gi gin konyo mondo chiemo oregre mayot. Koro ntiere enzymes mantiere dhogwa mantiere yo law makonyo mondo chiemo bedre mayot. To kaka chiemo medo biro piny kama endi Ruth, koro kaendi bedo gimiluongo ni hydrochloric acid. Hydrochloric acid en achiel kuom gik moriwore e ich mondo konywa mondo chiemo oregre mayot. Koro manyiso ni iye kaendi ntiere hydrochloric acid, ntiere enzymes kaka peptide, kendo ntiere mucous membrane manyiso ni ntiere mucus mo oluoro aluora mar esophagus, aluora mar bundich to gi aluora mar small intestines. Koro wayudo ni samoro ka
acidity kata mana acid me e del e bundich obedo mang'eny to koro dhi rego kata reyo bundich reyo i stomach kata mana i small intestine kose reyo to nyalo kelo adhola koro adhola na matindo iluongo ni ulcers to koro ang'o makelo reyo mondo bundich obed kamano kata mana ang'o makelo mondo acidity obed mang'eny koro gimokwongo moyud ni kele mayot en gimiluongo ni Helicobacter bacteria kata mana Helicobacter pylori kata mana H pylori kaka ong'e mang'eny maendi en bacteria mayudore e chiemo mwachamo kata mana e pi mwamodho manyiso ni kwa modho chiemo ma ka wachamo chiemo ma ok ler kata kwa modho pi ma ok ler to wanyalo yudo Helicobacter pylori no to Helicobacter pylori berne sani oseyud ni onyalo thiedhore mayot emomiyo yudore mondo wabed gi twak ni kawuono mondo ka ng'ato nigi symptoms keke ulcer kik oweya ni oling ni biro rumo kende en bacteria minyal kony ka omonyo yath mar Helicobacter omonyo yath mar antibiotics mar ariyo gima kelo mondo acidity obed mang'eny e del samoro bende en madho kong'o mang'eny nikech ka wan gi jok ma madho kong'o mang'eny to reyo lumbro ma chiemo kalono koro koreye kabisa to biro kelo acidity bedo mang'eny to acidity noero en acidity be en gi berne ka en e kiwango maber berne mokwongo en ni okonyo mondo kik tuoche moko donje i del kendo okonyo mondo bacteria moko be kik donji manen koro H pylori no ento o survive e acidity mantiere bundich nero koro samo survive nero to koro onyalo tugo mondo small intestines kendi bacteria nitiere wall so pogore gi virus eno donjo e cells bacteria te no chope wall semo miyo nege yot gi antibiotics kendo gima chako kelo mondo acidity no bed mang'eny en gimiluongo ni NSAIDs kata mana non-steroid anti-inflammatory drugs magi gi yedhe ma ji kawe counter machamo mang'eny kaka brufen aspirin gin tire gi kompo makweyo rem to samoro wakaw gi ka ok wachamo chiemo iwa kata wakaw gi maonge prescription mar daktari koro sama watimo kamano kocham gi mang'eny gimegi nyalo kelo mondo adhola mondo bedi koro kapok itiyo gi brufen kapok itiyo gi aspirin kapok itiyo gi painkillers ber ka i-consult daktari kendo bende ber chiemo mang'eny bende ber ka yath mang'eny bende ber ka imuonyo ka isechamo chiemo maber e dendi mano nyalo kelo acidity machielo manyalo kelo acidity bende mondo bed mang'eny be en kit chiemo mwachamo ka wachamo chiemo man gi mo mang'eny kata chiemo man gi proteins mang'eny proteins kaka bedo mang'eny kaka acidity bedo mang'eny mondo oreg chiemo no koro sama mang'eny nero acidity nero ene mako bedo mang'eny to samoro nyalo kelo nwa adhola e ich kata mana intestines kata bende samoro kwachi yedhe go for a long time ka okomiwa prescription ka wachamo diet ma ok ber be nyalo kelo adhola noero koro mago eko gin achiel kuom gik manyalo kelo ulcers ne mondo koro wabed gi milongo ni adhola kata mana ich kata mana duodenum makwa kete yo machuok en adhola mabedo e line mar chiemo onyalo bedo e lokro onyalo bedo e ich kata onyalo bedo e nyimbich to ma thoth ne biro ka acid thoro bedo mang'eny ma bende acid nyalo bedo mang'eny kotenre kod gik mopogore kaka chiemo ma wachamo kod gigo ma wakete dendwa kata kute kaka H pylori mane iwachonwa ka e seche mwago mbakani iyudo ka nitiere chiemo mopogore ma bende iwacho ga ni jagono mantiere kod acidity kata ulcers ok onego be ni chamo mane thor twak odiochieng' ma kawuono ere kaka tudruok mar chiemo kod ulcers kod acidity biro e twagni odiochieng' ma kawuono erokamano kaka niwacho ni acidity cha en odwarore e iwa mondo oreg chiemo mane tichne odwarore bende mondo oriwre gi enzymes mondo chiemo bed digested maber acidity cha bende niwacho ni odwarore mondo sama otiko bacteria mang'eny manyalo kelonwa problems e dendwa koro ka obedo mang'eny kata mana kit chiemo mwachamo to nyalo kelonwa ulcers to ulcers wacho ni ng'eny ne nitiere peptic ulcers kata ma e bundich kata mana ma e duodenum koro ka wang'iyo korka diet mokwongo wadwaro mondo wanuo kendo ni ulcers mokel gi H pylori thiedhore kendo imiyo combination meke antibiotics kod gi yedhe bende maduoko acidity cha piny koro jowinjo wa onego ng'e ni othiedhore ulcers ok en tuo mibedo godo e ngimani duto onyalo thiedhore kiyudo yath maber kendo ulcers be nyalo bedo manage gi diet koro mokwongo chiemo mang'eny gi mo ka wachamo chiemo mang'eny gi mo kichiemo mang'eny gi mo ema biro kelo gimiluongo ni obesity kokelo obesity to obesity dhi relax sphincter kata muscles mantiere mokalo bundich to gi lokro mowacho cha nitiere muscles kanyoro ma en oyie mana mondo chiemo donji to kik duogi
koro sama odonjo no nikech ka kobedo mang'eny moduogo to manyalo kelo ulcers mang'eny kaendi koro nyalo kelo no ulcers mawacho ka koro mokwongo chiemo man gi mo mang'eny mar ariyo bende gik moko kaka caffeinated drinks mago bende samoro nyalo kelo to sana gin wawacho ni kuom jogo ma osebedo gi ulcers koro wawacho ni koro gipunguza matin nikech ng'ato nyalo chamo chiemo go to ok bi affected to koro ka ng'ato osebedo gi ulcers gin ginyalo medo mondo obed more severe kong'o mang'eny bende wacho ni nyalo rudo ilokrono kata mana ndawa bende mang'eny kawo yedhe ma ok dwarre go nyalo keto caffeine mabuero mwadho obed coffee obed chai mang'eny ahinya bende samoro nyalo keto levels meke acidity go bedo mang'eny to acidity cha en achiel kuom gigo makelo ulcers nikech ka opogore gi bacteria cha to acidity bende nyalo kelo mondo ulcers obedi chiemo kaka chocolates mang'eny bende mwachamo gimbe gintiere gi chemicals kata mana compounds eigi madhi mondo acidity obed mang'eny chamo chiemo proteins mang'eny dichiel kaka nyama choma mopong'o san kendo ichame mang'eny koro miyo kendo bundi chwa kata mana lokrono bedo golo hydrochloric acid mang'eny mondo oreg chiemo cha kendo bedo ma ok ichiem aming'a bende nyalo kelo ulcers nikech hydrochloric acid cha en acid mantie orito mondo chiemo odonji mondo ochak regi koro sama ok wachiem kata ka wabudho maonge gima wachamo aming'a to nyalo kelo mondo acidity cha obed mang'eny mondo omiwa gimiluongo ni ulcers mawuoyo kawuono. Wamulo kacha gigo makitimo to acid nyalo idho malo kuom ranyisi kaka kichamo ring'o mang'eny iwacho no kacha ni koro acid cha dhigo mang'eny mondo mi otemo reg ring'o ok regre mayot ich koro bodwaro acid mang'eny mondo mi oregre kata wacho mo mang'eny awinjo kimulo kanyo kopogre kod mano kiwe iyi nono kuom thuolo malach bende nyalo kelo ni ulcers kata adhola mantiere ich adwa naduoki chien matin wantiere kod kidienje mopogore mag chiemo wantiere kod chiemo ma gin acidic to moko bende gin basic wang'e ne chiemo ma bende gin acidic kod kaka gidhi kelo kata ginyalo medo adhola mantiere e ich ka kaito wachako wang'e chiemo mamoko gi magin basic mondo wang'e ni to tijgi en ang'o mondo mi oduok chien chandruok mag midhiero mag ulcer nikech seche mwawacho magi nyaka wang'e ni ma en chiemo ma to kaka an ja ulcer ok onego bed ni achamo ma kata chame e kiwango man piny. Koro ka wang'iyo chiemo ma acidic kata ma ok acidic ng'enyne wawuoyo kuom jogo mosebedo gi symptoms kata ranyisi meke acidity kata meke ulcers gi acidity opogore nikech acidity ofulo ni koro digestive juices ka wuok e ich ka donjo e esophagus koro iwinjo ka nitiere wang'o dho chunyi nyalo wacho ni leny koro mano acidity to ulcers en adhola mikelo gi acid mang'eny no koro oreyo lining mag intestine ogolo mucous membrane cha to koro nyalo reyo mondo koro kelo adhola kelo lit koro jogo mosechako bedo gi symptoms kamano koro wacho ni ka oyudo thieth to koro otemo mondo oduok piny chiemo mamedo acidity koro chiemo mamedo acidity mokwongo ka wang'iyo chiemo ma e puothe gin kaka citrus fruits mano machungwa mano ndim mano lime mago chiemo mantiere gi citrus kendo bende kaka mananas bende nitiere gi citrus matin iluongo ni citrus fruits mananas bende nitiere godo kendo moyudo ni nitiere godo mang'eny kabisa en nyanya koro ka jogo mantiere gi shida mar heartburn kata shida mar ulcers wacho ni kiwango mar nyanya magitiyo godo obed mapiny to be kata ka ginyalo wewe tiyo gi nyanya nyaka duration otiki mondo gichang maber bende nyalo bedo maber zaidi koro ka wang'iyo kendo alode mabeyo gi ulcers gin ka family mar cabbage pinywa kaendi waonge gi broccoli mang'eny nitiere jok mantiere gi broccoli nitiere jok mantiere gi cauliflower nitiere jok manyalo chamo family nero gin gionge gi acidity mang'eny koro kwa ng'iyo kit chiemo ma ai puothe bende onge acidity obed carrots mantiere kanyogo obed alode moko obed kitungu kata mana garlic bende wasewacho ni ng'eny to koro kwa ng'iyo ka matunda kaendi chiemo ma wanyalo wacho ni jo ulcers kata mana jo acidity fruits magi nyalo chamo to gin fruits matin gi acidity mokwongo rabolo en very basic kata alkaline en onge gi shida ok obi chando lombro ka wachame machielo en fruits berry family berries obedo nunga family mar onunga family mar onunga no bende ber family mar avocado bende onge gi any acidity to thucho wacho ga ni luore gi jatuo ka jatuo nitiere jatuo moro wacho ni anto kachamo skuma to awinjo ka chunya leny mano manyiso ni koro skuma no be nyalo keto nyalo medo mondo acidity cha obedi koro kamano timore to bende nyalo koro loko koro alode meke kienyeji
to gionge gi acidity gin alkaline. Koro kantiere jatuo ma alot mar skuma chando kata spinach chando to nyalo kawo family mar kienyeji kendo ging'eny kata family mar cabbage bende mano wacho ni onge shida. Koro chon ne ji wacho ni ka in gi ulcers timadho chak mondo winj maber to chak ntiere gi lactose koro sama embo bedo broken cha samoro bedo keto ga symptoms bedo mawas nikech embe en protein koro ka nyako bed chak to koro kedo koro obeda beda chak maonge gi fat obedo very very low in fat koro make e kit chiemo manyalo wacho ni tin gi acid kwa dhie proteins to rech onge gi acidity en alkaline kendo kata mana gweno bende alkaline to chiemo kaka red meats nikech gina bende substitution midhi reg gi dendwa dhi tiyo matek mondo break gi down mondo kaka wayudi kaka sanyado ka ng'eny ne red meats gibiro gi red meats mantiere gi mo kata mana saturated fats koro saturated fats go bende breaking down kata mana rego gi bedo matek moloyo the other types of meat. Koro mage kingeje meke chiemo ma kawaduoko piny. Koro mogi kabisa mwawacho ni chai kata mana coffee. Sana sana kan jotuo man gi acidity kata mana ulcers. Ndalo ma pod oyudo thieth no to opunguza piny nikech caffeine cha oseyud ni enoero irritate the digestive membrane, the digestive tract, mwawacho ni esophagus, stomach, duodenum to gi large intestines. Koro wapunguza mano kata mana caffeine. Wamake makakanyo kar chai kata koro idwa ketho gik mang'eny daktari ketho gini mbaka nino achako maber tidwa kethe kata kamano en chiemo makare mar jotuo mar ulcer samoro in jatuo mar ulcer kata intiere kod ulcers seche ma intiere kod ulcers enango matimore Dr. Phoebe opimono maler kata ni ulcers gina dhonde manyalo bedo e line mar chiemo onyalo bedo e lokro onyalo bedo e ich onyalo bedo e nyimbich matindo mago gin ulcers to acidity en seche ma iwinjo kagima iwinjo leny tede ni acid cha ong'eny makoro iwinjo kagima owangi chiemo magi monego be ni chamo minego be ni bedo go mabor mano emombulonwa to yie wakaw yweyo ka waduogo to kanye mwachako godo. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iwe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 072 63 83 83. Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Kipar ni anamor ahinya nikech an adwa teri e jela. In tima gima inidwaro sani. To gima anarito gin gik mang'eny ma biro timore mana bang' gigi te. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Phoebe studio wang'iyo chiemo makare ne jotuo mag ulcers wang'iyo kacha kidienje ariyo mabende thothne wathoroga confuse iwacho ni ng'ane nigi acidity ng'ane ntiere kod ulcers intiere kod acidity magi gin gik moko ariyo mopogore moro wadwa ni mondo mi wapogruok matin e kidariyo gi Dr. Phoebe ng'at manigi ulcers dhi winjo ang'o acidity ni sewachonwa ni en gima wang'o en leny to ka intiere kod ulcers to ranyisi magi mathothne mithoro winjo wacho ni acidity en
leny mana between belly button gi chest ka injo ka gima leny to samoro bende leny ka bang' ka isechiemo to ulcers to ka ichiemo to injo ka koro symptoms dok piny matin nikech sami chiemo no to acid chande dhi ka dok piny manyiso ni koro adhola ka ok gwarre mayot koro ng'enyne jo ulcers wacho ni winjo ka gin gi bloating kata ich mokuot ma onge gimoro samoro bende giyieng' ahinya to po giyieng' to pok gi chiemo bende ka ja ulcers obudho kapok ochiemo ahinya to koro obedo gi rem luongo ni upper abdominal pain mar bundich kendo ulcers moko bende nyalo kelo anemia emomiyo watemo wuoyo kuome ni kokele gi bacteria tinyal thiedhe nikech sama adhola ka obedo to koro bleeding nyalo bedo mano life threatening ok ober nikech ginyalo chwer adhola gi nyalo chwer koro sama gichwer to kelo anemia koro ng'anyne en lit mantiere e ich gi malo en lit bende bang' ka wabedo gi kech kendo dok piny ka ichamo gimoro to ka koro kendo ino kama ne muri cha koro owe ma ok muri manyiso ni koro acid cha odok piny kaso bende bloating kata winjo ka gimi yieng' ayieng'a seche te to nausea bende winjo ka idwa ng'ok to gi olo mar del jomoko bende kosebedo gi ulcers mar buda mang'eny bende koro chako lose weight koro weight loss bende en an example mar acidity no ero koro mar ulcers acidity to en temporary en obiro to owang'o to lal nikech hydrochloric acid chande kama geng'e mondo kik wuogi bedo mayom yom nikech samoro weight samoro bende rwako lewni moridore ahinya e nungo rwako gi for very long time be nyalo miyo sphincter no bedo mayot rep ma acid cha wuok mayot kendo bende bedo gi weight kata mana kilo mang'eny mopita kiasi moluongo ni obesity imulo kacha ni samoro ka nikech adwa ni mondo wang'e pogruok maber maka wadonje diet kata kaka ne wasechakecha gigo monego beni ng'ato bedo godo mabor kuom ranyisi ka ni wadhi yweyo ni wang'eyo chae onego beni ka intiere kod ulcers to koro ibedo godo mabor matin kahawa chiemo mantiere kod spices mang'eny ane pok wachope to wadhi mulo matin ang'o matimore seche ma ng'ato nitiere kod ulcers to winjo ka gima oyieng' sate tiende ang'o matimore system ne ma wuonde ni oyieng' to koyieng' kaeto ka bende obet kech aming'a bende yudo ka koro adhola ka medo remo mang'eny kendo ginyalo kata chwer ma ang' no kel chandruok ng'ato nyalo bedo anemic kaka ne wacho ni bundich wacha ntiere gi giluongo ni hydrochloric acid gin gi peptides gin ntiere gi enzymes makonyo mondo areg chiemo gin girito chiemo mondo ang' chiemo bi mondo kang gibi giregi koro manyiso ni sama ok iketo gi chiemo go to koro giling' aling'a kanyo ero to ka ntiere infection kaka koro H pylori mowacho cha to koro gibedo mang'eny nikech koro infection no medo mondo acidity cha obed mang'eny koro mowacho ni sama tuo mar ulcers ok ochiemo to winjo kaka chalit nikech acid cha nitiere to acid cha ong'eng ang'enga gimonyalo rego bedo kaonge koro mowacho ni entiere to gimomiyo iye kuot nikech bacteria wacho ni bacteria en a cell surface en oko mar cells en ono online the stomach lining virus to donjo iye daktari wacho ni virus samoro ok thiedhre kata mana for life and all that lakini bacteria en a wall lining koro sama en a wall lining kacha emokelo those side effects meke bloating winjo ka yieng' to ka ichamo gimoro to inyalo bedo maber matin nikech koro acid cha oyudo tich koro sama oyudo tich cha owe wang'o adhola ka orego chiemo ka chiemo cha rumo after 3 hours kendo chako bedo malit nikech koro chiemo rumo winjo ka jo ulcers wacho ni kata ka une bura moro wacho ni an anja ulcers weuru mondo wabil mana wan gi ramogi at 2 neno ka jomoko wacho an gi ulcers miauru chaka madhi mondo koro chiemo no acid cha oyud gimoro marego kech kobedo kamacha to adhola ka gintiere okelgi nikech bacteria okelgi nikech yedhe mwamuonyo nikech chiemo mwachamo gintiere nikech kong'o nikech ndawa koro ka acid cha odhi owang'ogi tema koro ja ulcers wacho ni awinjo kan gi rem to onyalo thiedhore kaluwore ni en ang'o mokele ne wang'iyo kacha ni seche ma ng'ato ntiere kod ulcers ntiere gik monego beni obedo godo mabor kaka chai kahawa kofi gimo kaka kong'o kachiel kod ndawa adwa ni mondo mimulnwa kanyo seche ma ng'ato ntiere kod ulcers gimomiyo ibedo mabor kod chai kahawa kong'o ndawa kod gik makamago nikech chai ka wacho ni kong'o en corrosive kata ka en acidic en corrosive koro sama wamadhe to en wanyalo keto mano gi dholo maber nang'o mondo mi oganda wawinje maber owang'o en gima wang'o owang'o lokro mar chiemo mano wacho cha digestive system kata lokro mar chiemo koro sama ng'at ma madho kong'o kendo madhe mang'eny maonge gi chiemo mochamogo to ng'enyne lokro no wang'ore to sama lokro no wang'ore cha odhi owang'o gimiluongo ni mucous membrane koro en aluora maluoro
nyombich ma iye kata king'iyo matumbo to kiwilo iye to ineno ka en poth gima poth no imiluongo ni mucous membrane. Koro sama madho kong'o mang'eny kata mana ndawa mang'eny to gidhi ka giwang'e. Koro ka gisewang'o gima poth ei matumbo chande kata mucous membrane to manyiso ni koro ring'o me iye cha dong' ko oelore nono. Koro sama oelore nono to acid ma wacho cha koro nyalo bedo mang'eny mondo okel adhola. Koro mano ma wacho ni kong'o mang'eny nyalo kelo mano ero. To chai gi coffee to ok kel ulcers, gin gik to mana symptoms bedo malo. Koro emo wacho ni ndalo ma koseyudore gima okele, ka en gima nokele gi bacteria, mono wacho ni samoro ai chiemo ma ok ler kata mana pi ma ok ler to onego thiedh bacteria no ero. To koro ndalo mithiedhe to waduoko piny kiwango mar coffee, waduoko piny kiwango mar chai, waduoko piny chocolates bende chocolate mwachamo nikech gin gi compounds kata caffeine madhi medo mondo acidity cha obed mamalo. Waduoko chien bende citrus fruits kata mana olembe ma wach e dhok, mano wacho kaka machungwa, ndim to gi lime, obed mananas, kata mana samoro bende ntiere maembe moko ma wach. To kendo mogik no wacho ni waduoko kaluwore gi jatuo. Kire ng'ama nyalo wacho ni an kachamo chiemo ma kama to timo kama indi to kachamo kama indi to onge problem. Kendo wacho ni bende chak noseyud ni ndalo mang'eny jo ulcers wacho ni miya chak mondo amadhi, to yud ni sani ndi chak mi mana comfort matin to kendo bang'e nyalo keto symptoms ka bedo malo nikech en gi proteins madhi medo hydrochloric acid chande madhi sama dhi rego chiemo. Koro kama gi ng'eny cha to jatuo kosebedo gi ulcers to acidity cha kendo dhi medo mondo obed gi rem kata mana obed gi bleeding manyalo kelo gimiluongo ni anemia kata koso remo moromo ei del. Magi gin chage duto te koso nikech wantiere kod chak kaka mar dhiang', mar ngamia, wantiere kod mawuok e plants kaka oat milk kod gik makamago. Chage duto te nyalo kelo comfort ma temporary kata konyruok matin kata bang'e chandruok medore koso mana mar dhiang' mantiere kod animal protein ni. Mantiere gi animal proteins kendo mantiere gi the fat, mantiere gi whole milk. Kichwako cha nyaluo to cream moro mabire wiye cha mane proteins. To koro kae momo wacho ni kaka mondo ng'ato nyaka madh chak, to fadhali koro ng'ama nigi ulcers kata acidity oman chak moro matin gi mo, koka mano to koro oti gi yogurt kata mana mala nikech mano koro chak osebedo digested, lactose cha obedo digested, iluongo ni lactic acid ma koro kendo dhi konyo mondo lombro cha obed gik miluongo ni probiotics ma dhi konyo mondo othiedh gik mano poth mantiere ei stomach to gi ei duode mancha, koro dhi bedo mothiedhore maber. Nikech wang'iyo chiemo makare mar jotuo ulcers, adwa ni mondo ng'ene kaka diet mar jagono mar ntiere kod ulcers tiyo. Nikech waseng'iyo gigo monego bedni ibedo godo mabor kod mago ma inyalo chamo mondo mi okonyi. Diet mar ja ulcer tiyo nang'o? Koro diet mar ja ulcer mokwongo nyaka obed diet mang'eny gi fiber. Wasebedo kwa wuoyo kuom fiber kae mang'eny. Kendo yo ni fiber gin chiemo moa e puothe ng'eny gi mano oganda, olayo, rabuon, mago chiemo mantiere gi fiber kendo gin gi antioxidants kata mana phytochemicals madhi konyo mondo orit lumbu ni poth chande nikech lumbu chalo poth ne cha to koro acid donje, to ka acid donje to koro bedo gi ulcers, owang'o. Koro chiemo me puothe go gin gi ber. Koro ja ulcers kachamo chiemo mamedo teko kaka starch to oyier chiemo ma e puothe to kiko kali machine. Wasebedo kwa wuoyo kae kuom rabuon, wuoyo kuom nduma, wuoyo kuom marieba, cassava, mago chiemo maber ne jo ulcers nikech mokwongo gin mapiny ne alkaline, to kendo mar ariyo gin gi fiber, kendo fiber cha dhi konyo. Fiber cha e chiemb probiotics. Probiotics chamo prebiotics. Koro fiber cha kwa chamo to odhi pidho bacteria maber, the healthy microbiota mantiere e lombro mar chiemo. Koro kaka chiemo kaka rabuon maber, kendo wasedo rabuon maratong ber zaidi. Chiemo kaka cassava, obed nduma, mago eko ber gi jo ulcer. Ka wabire proteins, to proteins me puothe ber gi ja ulcer moloyo proteins mamoko. Mana ni koro kantiere ja ulcer mosebedo gi bloating, manyiso ni ich makuot kata onge gimoro, kono wanyalo wacho ni kitedo oganda to ikuongi bude, inyalo bude gi carrot ming'ado tikete iye, tibude nikech carrot chandi wacho ni oywayo gaseous acids mantiere ei oganda. Ko angi puko gi tichwako maber mondo koro bloating cha odog piny. Onyalo chamo mago. Apa ni wamake kanyo, wamake kanyo kar kaka inyalo chwako oganda, kapo nono ni jagono mantiere ga kod ulcers mondo mi ikonyri. To bende chiemo monego bedni chamo tema tek icham proteins mawuok e puothe kaka olayo, kaka oganda kod weche makamago. To protein mag le kaka ring'o
inyalo bedo godo mabor matin mondo mi yud konyruok. Kik isudi wayudo weche manyien e yo machuok, kae to waduogo mabende dhi bedo kidienyi ni tiende ni dhi bedo kod thuolo makende mar go mbaka kod Dr. Phoebe. Kik isudi. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Kupata wimbo huu kama sikiza treni yako, tafadhali bonyeza *811 *346 hash. Kumbuka sikiza ni Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Kawuono wan gi kafyu. Ano kadwa ni achiel kuom anyuola na oyud kantie oko. Weri koda Sarah Ptit. Chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande, kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manure gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Kwa nini viongozi wamekimya? Much as the police will deal with this problem, much as the administration will deal with this problem, this is a problem affecting the people that you lead. Piny owacho koro wuok mager kod jotelo kod obila makadho wadh nam chumbi kuom loko tok gine yedhe kod kuong mamero ji asasa e gwengego. The amount payable shall not in any case be less than 300 shillings per month. And that contribution shall be required to be paid 14 days before the lapse of the annual contribution of the beneficiary. Chenro mar thieth mar piny owacho mar SHIF koro biro chakore ayanga dwe mar 7 higani. We have been talking on what are the strategies we put together to increase the number of women governors from G7 now to G16. Kweth governors abirio mawakeini koro chako wuoth mar neno ne oyier ma ok tin ne mine 16 kaka governors e pachoka e yiero mabiro. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu maa en kidienyi ni in gi jatuo mantiere kod ulcers kata acidity chandi ere kako nego bed ni chiemo yo makare ere kako nego bed ni irito ngimani mondo mi adhola ka kik ginyare makoro angi yudo kaka ginyalo chwer mabende ngato nyalo bedo anemic tiende ni owito remo mang'eny mokalo manyalo miyo ngato wito kata ngimane kapono ni okothiedhi e yo makare. Omiyo waya online SMS bende waseyawo mondo mi igomba ka kod Dr. Phoebe. Dr. Kamane
pod wantiere ne anyisi ni makama kanyo matin. Na wacho ni koro chiemo meke proteins meke le ere maber gi jo ulcers. No wacho ni gin kaka rech ber gi jo ulcers duto rech te. Koro mana koponi kaka watede kwa kete mo mang'eny kata wakete spices mang'eny. Koro wachako kethe. To no wacho ni ringo kata mana red meat sana ringo man gi mo bor moro marachar cha eno ko bore nya nikech odi bedo tich matek mar rego. To samo rego cha to hydrochloric acid cha di bedo mang'eny. To sama acid no bedo mang'eny acid mareyo adhola mane wawacho ni ntiere kama poth e nyombicha. Koro mano no wacho ni ok ber ahinya gi jo ulcers. Kwa duogo kuon alode mitedo wacho ni jo ulcers mang'eny kata osiptendo injo ka wacho ni skuma chandogi, skuma gi spinach wacho ni chandogi. To chiemo maber gi ulcers meke alode en cabbage family. Wacho ni cabbage, obed broccoli ma ok ng'eny ahinya, obed pilipili hoho bende ber, to obed cauliflower. Cauliflower en moro miloso godo salad chande, en bende ober. To kendo ka wacho ni alode meke nyaluo miluongo ni traditional vegetables embe ober gi jo ulcers mana koponi koro wakethe kwa kete mo mang'eny kata mana chak mang'eny samo tedo go kete chak mar cream. Oyude simu kata wadhi nyime. Hello Penj Laktar. Hello Penj Laktar. Machiegni. Ma indi rango keyo. Machiegni Penj Laktar. Apenjo kama indi. Awinjo ka laktar wacho kanyo ero korka chiemo monego cham. To komulo korka kuon koni indi. Kuon bel kata kuon marachar mar oduma. Nyalo bedo ni chalo nade to kopogore gi mano penjo mar ariyo. Jalo ma kochiemo to yie bedo ni gara. Ma nyalo bedo ni sida mane. To chiemo mokane fridge, tije moko ma kochamo chiemo mokane fridge to bedo ka chak bedo ni gara. Ma indi ni do tema ne lero wan kiche sida mar ni chiemo mokane fridge so bedo ka tando ga jomoko kabisa ma idwaro mana chiemo no ero motedi mana manyasano ero. Ero kamano. Ero kamano daktari gin penja deke e achiel inyalo duoko oranga. Ero kamano nyo penjo ni ka korka kuon nikech ne wawacho chiemo go achiel ka achiel. Koro korka kuon no wacho ni ntiere kuon mokale machine kata mana manya mfuko. En ng'eny ne ogol berne mantiere i bando. Kogol berne mantiere i bando cha kata fiber. To koro nyalo bedo matek ahinya ne ja ulcers nikech mokuongo onge gi fiber miluongo ni prebiotics. Prebiotics no en chiemo mar bacteria mabede lokro ma wachamo. Koro ka nyaka wayier kuon to kuon bel ber gi jo ulcers nikech en gi low glycemic index to en gi fiber mang'eny. Kata mana kuon mar kal jok machamo nyuka mar kal kata kuon mar kal to ok obed mar mfuko. Koro kwa ng'iyo kata mana korka ngano bende ngano mokale machine samoro kocham mang'eny gi jo ulcers nyalo chandogi. Kendo chako penjo kata ni wacho kata weche mag chiemo ma okane fridge kata kod jogo ma igi osiko gara. Ako chiemo matin to iyo gara. Koro bloating kata mana ich magaro nyalo bedo gik mang'eny, nyalo bedo gas, nyalo bedo ulcers. Maka kanya ka bisim Fred ka Fred pokolana nikech daher mondo mi wawinje Fred. Hello Penj Laktar. Hello Penj Laktar. Machiegni Fred. Iluongo ni Fred ka Mombasa. Ago mo Penj Laktar ne ya. Ente chiemo kare ukirka nyocha ya kuta. Ta jero gue. To sasa wabil moto yo kut mo kanyan. To ente mo bino bitala komena Uganda tanyoka yana koro yore dre no okut mo re dre koro kanyar mora then ane ka lose yango weight to ka biro ken lam ta mo pomati o de ka ni som sare na ka sangon to ka bilo mo tanyo ka do tinyarama ipani ma sida ko yana. Ero kamana nya Fred ipenjo maber nikech wacho ni ulcers symptom mokwongo en ni ka ibudho ma ok ichiemo tijo ka gima dho chunyi rami to mano nyalo bedo acidity. Koro symptoms ma Fred okwanogo nyalo bedo ni gin gas, nyalo bedo ni gin ulcers, nyalo bedo ni acidity. Koro ber kodhi hospital mondo daktari opim maber nikech wacho kaka jirogwe gi ich makuot nyalo bedo ni gas. Koro ka en gas mang'eny nitiere yath mithiedho godo mi reduce godo gas no mondo bed mapiny. Ka en ulcers bende nitiere thiethne, ka en acidity bende. Koro gik moko chiemo tuoche machando nyombich go ng'eny gi gin ga gi symptom machal kata mana bende chalre gi allergy meke chiemo. Jomoko bedo kochamo gluten, protein to nyalo bedo gi symptoms ma Fred okwano goeko. Koro ber ka Fred dhi hospital mondo daktari omiye the right diagnosis. To gik mokwano bende nyalo bedo gimwa wacho kawuono, nyalo bedo symptom mar ulcers, nyalo bedo ranyisi mar acidity, nyalo bende ranyisi mar gas mang'eny momiyo koro iye kuot. To gimomiyo koro nyako dhi nikech koro kako sechako lose kilo manyiso nitiere gimoro madhi mbele e lokro mar chiemo monego beni daktari ng'iyo
iye mondo ong'i machon mondo omiye yath nikech gik mowacho go te ginyalo thiedhore ginyalo bedo maintained wacho ni bende ka timo rako bende konyo timo rako konyo mondo acidity odok piny nikech idhi strengthen spines amwacho ni koro geng'o mondo kik acidity owuok e bundich kabiro esophagus. Apani gima wacho no ber daktari ni koro nikech koro weche mag ratil dok piny osedonje koro ber koneno laktar. Kacho bende kanyalo bede matin inyalo correcta ani seche ma osefwenyo nikech kaka dhano wanega dakteche wa mokwongo. Seche misefwenyo ni kichamo omena to iwinjo kijiero gwe, iwinjo ka iridore kod gik makamago. Inyalo temo mondo miwe ma samoro nyalo chandigo mondi kapodi manyo thieth koso. Inyalo timo mondo iwe study dendi temana ni ing'eni koro rach study del ni en ka koro bacteria odonje nikech bacteria en tichne en mondo nyuolre obed gi koloni mang'eny koro samoro bacteria cha ema chendo miluongo ni H pylori mane wawacho cha koro samoro bacteria ne makoro kidhi hospital inyal pim stool inyal pim remo samoro bede breath mowuok mowacho no bedi pimo kod mano be nitie gimiluongo ni endoscopy miketo mondo opim gima nie ich koro kik owe aweya kamano symptoms go ber karanyisi go dhi godo ir daktari mondo opim ni to ang'o makelo ridruok mar ich nikech omena ber to samoro kichame to nyalo kelo nikech bacteria mantiere chamo onego bed ni imuonyo ne yath mondo yath ogole nikech H pylori thiedhore Ruth. Aero line no mokalo en gima thiedhore antere kod Mary line. Hello Mary penj laktar. Hello nyajiwo. Machiegni. Oimore nyamami. Pole sana wito Mary. Adwa ni wadogo ka Oranga. Oranga ne wacho kacha ni icha ma samoro gara kachiel kod chiemo mantiere fridge kanye kama ne wantie. Koro ich masiko gara no romo kuongo wacho ni mago symptoms mwasebedo kwa wacho nyalo bedo ulcers, nyalo bedo acidity, nyalo bedo food intolerance, nyalo bedo allergy. Koro ich magar no en achiel kuom manyiso ni nitiere gimoro marach e gut kata mana marach e nyombich kama chiemo kalo godo. Koro ber ka odhi mondo ong'ini to ang'o mamiyo ijni gar kendo ka ere kaka diagnosis nyal tim piyo mondo okonyre godo. Daktari atire kod penjo ka akotinde kod wach mar pi modho ni mondo mi iye mondo mi ler ne akotinde kod temperature mar pi liet mar pi mang'ich koso maliet ne jogo mantiere kod ulcers kata jogo mantiere kod chandruok mar ulcers kod theory behind the scene. Koro ka wang'iyo mokwongo nyaka wang'e ni sama wamadho gimoro obed ice obed maliet dendwa dhi kwe mondo yude room temperature ma kako nyalo tiyo kode koro samoro mana kolite nye kanyolo ko wang'owa lakini del tok dhi tiyo kode koliet dhi kwe mondo oti kode ochope temperature maber emana ni koro iwacho ni ka itiyo gi gik mang'ich ahinya e muda mang'eny nyalo kelo health problems moko kaka asthma kata mana tuoche meke dhokor manyalo bedo kendo sani bende nitiere research matimore ni kata mana esophagus cancer inyal kel gi madho chai maliet ahinya kata mana pi maliet ahinya to kendo nikech ulcers cha en adhola kimedo gi pi maliet to koro nyalo wang'a adhola kama nyalo kelo ni discomfort chiemo ma fridge ok mana kopodi amake simba nyango penj laktar nyango hello apenjania an gi allergy abir to denda guonyo to kuot mana penjo laktar iluonge ni Anyango entiere kod allergy ojira dende kuot ile kod koro Anyango ka akiani ne mani wacho ni in gi allergy koso daktari manowacho to ber ka ing'eyo ni in gi allergy nikech chiemo te nitiere ji ma react mopogore ne wasebedo kwa wuoyo kata mana ngano kende nitiere gluten ma chando jomoko koro ber ka Anyango fwenyo ni to en chiemo mane makachamo to miya aruodhi gigieki koro mano nyalo weyo nyalo bedo njugu nyalo bedo chak nyalo bedo proteins koro gik mokwongo en ga mondo eliminate allergen kata eliminate gima kelo ni allergy no to wacho nikech ng'enyne chiemo makelo allergy go gin ga proteins ma bende dendwa dwaro wacho ni ok eliminate chuth inyalo gole to bang' juma achiel kata ariyo chaki teme anena koponi nyalore to kobedo was koro daktari nyalo konyi mondo i manage allergy no maber nikech sama in gi allergy to in uncomfortable to kendo samoro bende nyalo kelo malnutrition kata koso madili maber e del amor mokalo na chaka yudo Mary mondo mi openj laktar Mary machiegni kendo erokamano iriyo nade ariyo maber mami mitaini antie maber asebedo gi chandruok mar acid
kuom kuma weche dwe na mar adek nachako tuo dwe mar 11. Hello? Wawinji dhi nyime? To shida ni nochakore ka lokro na ema ne lit kabisa. Entonces mabiro opidha gimoro kuom osiptende atek. Winjo lokruok panga dhi koro koro asetiyo gi madhi almost 15,000 to yudo lokruok gini kod rama ni gima ka winji lit en mana nde masamo to kamile Mary ng'adore kawuoka to gimoro godiochieng' kabo yieng' all night nochopo nyaka kuma koro remba be orumo. Ntiere kaka Mary ng'adore to nagombo ni mondo mi wayud penjo Mary maler, wayud ni Mary nitiere kanye mondo mi wayud kaka inyalo konyo Mary. Nikech kata adwa penjo ni nitiere kanye nikech kawacho ni lokro lit to en gi remo lal manyiso nitiere kamoro samoro koro machwero remo matin. Koro lokro nitiere diagnosis mitimo osiptende madongo kata mana osiptende meke public. Inyal keti nindo kata imiyato iketo pipe imenye mondo ng'ini to ere ka chakre duondi nyaka lokro nyaka intestines. En ang'o mantiere kanyo to en gima inyal kata kawo mondo odhi otimne biopsy kata inyal kawe mondo odhi otimne lab works mondo oyud thieth maber. Koro kik oti gi yath mang'eny nikech samoro tiyo gi yath ma non steroids anti-inflammatory mano wacho kama medo tiyo godo to kendo kelo ulcers. Pod medo wang'o. Yath sana yath midhi kawe counter kendi. Samoro bende tiyo gi antibiotics kata mana yedhe meke magolo bacteria tiyo kodgi mang'eny maonge prescription mar daktari to gin yath magolo bacteria maber gigolo bende bacteria marach. Koro sama golo bacteria maber cha to kendo kama poth cha koro bedo mucus cha. Apa ni gima watimo mondo mokonye Mary daktari. Ang' seche ma ichiwo namba to Mary ondik namba mondo mi otudre kodi mondo wayud kaka wanyalo konyo Mary nikech wacho ni en gima osechame oneno ka ratino osechako dhi piny lokrone cha bende pod rame ma kaber to onego bed ni otudore kodi e yo makare. Mondo mayud kaka wakonye. Adwa ni wachikre kod oranga nikech antiere kod penjo mang'eny mokalo nikech poka mulo mine mapek kod ulcers kachiel kod acidity kar chiemo ma okane fridge kuom kinde malach. Chiemo ma okane fridge, nitiere chiemo moko ma okane fridge to gibedo maber moloyo kaka ne gin. Sa utafiti osebedo ni mchele mobedo okane fridge kata mana mitne biro bedo moloyo ma mit matin moloyo mchele manotedi. Koro fridge nyalo mana bedo marach ka en kamoro ma nitiere power fluctuations manyiso ni samoro stima onge samoro stima olal koro mane ka nyalo kelo problem. To chiemo mokane fridge kaka dwarore fridge maler ma ok ofund gi chiemo ma temperatures ong'i maber, chiemo mobedo man gi ice ma kata baraf kata mana chiemo okan piny to fridge en achiel kuom konyowa mondo wa preserve chiemo mondo wabed gi chiemo cha for a long time. Koro fridge onge problem. Kopo ni en gi challenges gi chiemo mochame fridge to maybe onyalo neno daktari kata onyalo ng'iyo ni fridge cha koso bino ok opik mach maber kata ok oti maber koro miyo chiemo ka kethore mayot. Ang' nodwokwa bende mana gima ne wawacho cha ni in owuon in laktachi mokwongo observe dendi mineno kok dendi ahinya to dendi bende dwari tudori kod laktar mondo mi yud kaka inyalo konyori. Adwa ni mondo mi watiek chenro ni wach mogik minyalo weyowa godo. Awacho ni kik wabed ka wathiedhore wawuon ka wakawo yath mantiere counter ma ok waneno daktari nikech samoro yedhe gi gikonyowa mana matin to kwatiyo kodgi mang'eny to ginyalo kelo tuoche moko kaka wacho aspirin gini kata mana brufen mwakawo kwa daktari ok omiyowa. Kendo wacho ni gimiluongo ni ulcers othiedhore kik wabed gi ulcers to watho dich wanyalo dhi mondo H pylori cha othiedhe maber ka wadhi osiptal kendo ithiedhe gi bacteria mokikore kendo acidity chande bende dhi piny. To moloyo winji dendi kantiere chiemo moro ma ok dhi kodi maber tinyalo we matin mondo observe dendi to kik iwawe ati ling ne mondo ine daktari nikech ng'eny meke tuoche gi koyud gi chon tuoche te meke chronic koyud chon to thiedhore mayot kendo thiedhore mapiyo. Winji dendi chikiti ne dendi ponono ni ng'ato dwa tudore kodi ka ema dwa ni mondo mi Mary kachiel kod oganda wa mamoko chike it ginyalo yudi kanye namba ni mar simu. Namba mar simu en 0721 968215. Nyalo nuonwa iwache pia 0721 968215. Nono abiriyo ariyo achiel
9 Erokamano nya Dr. Phoebe. Wach mogik mwewa gagodo ni in gi michamo chikiti ne dendi ma ok donj kodi ahinya to idware tematek mondo itudri kata iti machiegni kod laktar. Kamano. Erokamano ahinya. Ji duto te nyalo chiemo e yo makare to kata kamano kotendo kod chenro makawuono ni chiemo mawuok e puothe ber saidi kata ka gin proteins mawuok e puothe ber. Kata doko ni mag le bende ok richo to kapono nitiere kod ulcers to ibro yudo ni acid biro dwarore mang'eny mondo bichiemo ka oregi manyiso ni ginyalo kelo ni chandruok. Ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Lindsay, erokamano mathoth ne producer na Pape Chokoth, erokamano ahinya Nyameja. Ani luonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu, chikiti ne dendi oriti masani. Chikiti ne Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Riwri kodwa kiny e penj laktar. Wadhi bedo kod Dr. Yana Mwata mar Equity Afya Siaya ka wawuoyo e wi tuo mar amyotrophic lateral sclerosis. Mana e penj laktar. Kik bai. Inegi maramo, ineja hera. Anaheri. En kikiberi kikibaji maramo. Ibo yudo pesa nite. Wedeo. Kawuono wan gi kafyu.